Riwruok mar jopuonj mar NAT ochiwo siem ne piny owacho mondo mi omany yo mar chungo omenda mowuok e ofuko ma jopuonj chulo e kinde ma gimanyo thieth gi okumba manyien mar thieth mar SHA. Kotelne kod jagoro maduong' Collins Oyuu ma otwak e pap ma William Ole Ntimama bang' yiero mar jotelo mag kaunti no giywak ni giyudo midhiero e yudo thieth kod okumba ne ute thieth modhuro kata bed ni e winjruok mane gitimo ne osingnegi ber lilo yiero gi osebedo kadhi nyime kauntis mopogore opogore kendo jagoro Collins Oyuu opako kwe moseneno nyaka ne yiero go chakre. And Brother Oyuu, it is important that you hear this. That the issue of SHA, there is an area that we are not happy. This issue of telling our teachers to top up some amount of money every other time our teacher is twisted. And you are given a billing of, for example, 450,000 shillings. And then you are told that SHA will clear 300. And our teacher is told to top up 150,000 shillings or so. We are saying as teachers, if that trend continues in our hospitals, in our service providers areas, we are going to go to the streets. Teachers are really orderly, teachers are perfect, and I'll tell you,